to 700. Koro pod giwacho language achiel. Penjo mapenji niya, ka wadwa dhi Singapore e higni 10 to wa lose bilion 600 higa ka higa, kochopo higni 10 mano trilion 6. Mano economy mar Kenya, budget mar Kenya full year 2 emwa lose. Ka koro wa lose mano higa ka higa, be wuoth madhi Singapore no tiluse ang'o? Iluse mibadhi wach machando wakani. Koro ipenjori ni bilion 600 nyalo timo ang'o? King'iyo kata ndara masani go mbake mar Rironi madhi Mau Summit en mana bilion 170. Mano kata kigolo pesa no, king'iyo budget maduong' e sirikal dhi e somo, weche mag somo en bilion 700. Mang'eyo ni pesa mwalus e higa achiel e mibadhi e yore mang'eny gi, jomodich mada obet e stage dwa dhi Singapore gi, en pesa manyalo fund education wa higa achiel te. En Mau Summit Rironi no wanya bedo kodgi 4 higa achiel. Koro kata ka ero jo iwacho no nego beni wuok Kisumu korie Busia korie Uganda, gigo wanyalo gero gi mang'eny. To pare ni jomineno ka wuotho mbele ni makadhi e ndara gi mtokni madongo wuotho gi pes ndara gi ofuke gi kama koro kinyal yude nikete maendeleo. Koro gima nang'eyo ni gik minyalo tim to nitie, but ana believe ni gimoro amora, kata mana kanisa Father we nyaka bed mambele kucho, kata mana pastor mayawo muma ma gini joma tie kanisa te nyasomo muma, but ene mago thor nitie wachne makudugo wach ndeke witi wacho ni awinje maber. Koro gino momb lweny ni kumonego some en malo kacha cha. Koro gima timore nang'o? Kuche manyaka lweny ni chakre, ibiro keto lweny mang'eny ewi piny ka, nikech kata mana governors miwacho kata makaluo miwacho Kisumo ka mibadhi timo newa, mibadhi mineno gi miwinjo minyalo go e mbaka mondike report sirikal, ok mwawacha wacha kaka koro wawuotho wacho. Siaya gin kamano, Homa Bay wache, Migori wache, mago mana kaunti wa 4 ma kaluo ka. Gimipenjo itimo ang'o? Koro an kaka an Kennedy Anjejo e Kisumu County Accountability Alliance, an gi teko mane mar kada matero sirikal e court. To mana kaka iwinjo mibadhi gin gig bilion, kech nebni mawacho kaka gin bilion. Kama idwa wuoye gi ja bilion ni, dhi manyo lawyer 20 odonjgi e kes ni. Kech mibadhi ni tidi time maber. Wakwalo bilion 2 to watiyo gi bilion 1 mar loso kes. Iwacho ni thiedho officers mopogore ma involve gi. Ipenjo ni kar dong ti ipenjo nang'o? Kar mondo imany lawyer to go bet judge. Koro mage kaka values ma koro waseketo society sani. Koro an gima dachi mokapar kose donjo. Haya, wagoyo mos ahinya kanyo walalo Kennedy Anjenjo kaluwore koda mago ng'ikruok e yor mbui mana matin. Aneni kanyo kiseduogo Kennedy, mana kinyalo dhi mbele mana mapiyo piyo kachiel kod wach ni mogik kotudore kod wuoth mar kedo kod mibadhi e pacho kae, ka watieko kodi Kennedy. Erokamano Joyce, gima atemo wacho ni an kaka ja Kenya ang'eyo ni nitie responsibility ma japiny nigo. Mana kaka wach ni eri chopo kuonde mag asoya ting'e ni mara tich mondo onego itim. Mano responsibility madoko kuom. To Joyce, pesa michiwo ka chief ok mibadhi mowacho ka. Mibadhi en mar biro buchne. Mibadhi mamiyudo thieth, mamiyudo hospital, mamone yudo ok inyal dhi skul sani university sani koro tamore ma nyathi mano kadhe skul moro kade kol gweng' Kanowa kucho ei Kajulu kuondegi ok nyal dhi timo medicine nikech bei no koro inge. To wachoko pesa through osuru wamiyo sirikal to ji kwale. Koro ber mane miyude gino. Koro an gima ng'eyo ok ang' nanyisi prescribe ne japiny gimonego tim. Japiny ong'eyo gimonego tim right. But an dak kwayo jotendwa from office ker iluongo ni William Samoei Ruto. He needs to lead from the front e wach mar kedo gi mibadhi. Otherwise ka wach ne en wach maluwore kidi to japiny biro neno ni to kata gik ma rais wacho mok timre ka.
koro kata man office police kidhi ka OCS kae ang ni tim nang'o. Koro ana believe ni lweny ni nyaka duok mana malo kucho. Eka koro muma ma isomo malo kucho no biro chopo mondo war ji piny ka. But warruok midwaro kuom japiny ni to malo kucho to ji go chenga malich kamano, ji madho busa, ji budha malo kucho cha. Ni liro mondo luokruok obedi. Aparo ni waketo tich mang'eny e wi japiny. Maparo ni wait ok nyal timore. Ka kucho oseluoki to japiny biro lainisha tu. Koro an mane kama dawe wach. Erokamano ahinya Kennedy Anjenjo, coordinator Kisumu County Accountability Alliance, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi riwri kodwa e twak